Notimore kata nyoro to ngima dhi mana mbele. En chal ni mitne sama mibadhi omake no kuom jotelo gi chal ma mibadhi ni berne kabisa. Ma en sama iluonge mibadhi no, mano koro eka mitne sirikal. To gimipenjo ni to samoro pod chenro nonro dhi mbele kapok jatelo maduong' okawo hatua. To nitie gimiluongo ni stepping aside. Ok onego bed ni keto sama itimo nonro no ni iweyo aweya jok matimonwa marach gi medo mana dhi mbele kendo ka gimedo wuoyo kineno kata Mithika ni kaka wuoyo e mbui ka omedo mana ba wach ne jopiny. En pok okawo kata ok one kata nitie gimoro marach motimore. Kodhi e bunge owacho ni en ok oneno ni fertilizer ni ok en fake en mana substandard. Kokwongo wuoyo to owacho ni fertilizer ni bende onge fake fertilizer ma gin gik jo Azimio ema okelo. Omedo ba wach to jopiny to medo hinyre. To kata ka jatend piny dwa timo nonro, okwongo ogole ng'ani obed step aside mondi sama itimo nonro ni. Jo KEBS miwacho gi, jo NCPB miwacho gi, gi step aside. Ok gin gi ngima malo mar jo Kenya madhi hinyore e gik ma gitimo gi. Jared wacho kama ber ni samoro kata gima ne koro oket e puothegi, ikia tuoche ma gibiro kelo no. Nyocha ineno ka jo wach kaendi ni kata jo Marsabit ma hinyore gi kansa. Notimre mana gik mane otim kuondego. Koro wan be wakia gima ji opidho e puothe. Samoro bang' higa achiel kata higni matin kata ibo ka gik mane opidhgi okelo mana puothe tuoche e chuny oganda. Koro mae gin gima serious. Onego bed ni jopiny ji kawo pause to jok ma responsible iketo gi thenge mondi. Kasto inono wachni matut. Ting'iyo ni be gima ne oketni itimo ne uchunguzi. En gima nya hinyo ngima dhano. To en remedial measures mage minyalo timi gi sani mondo wa mitigate kata hinyruok mane dhi bedo no kik bed ma kane dhi bedo marach kapo ni onge gima otimo wachni. To ka ji oling' aling'a, Kenya ka chal gima ni piny romre. Gik moko dhi marach to piny to romre aroma. Ruto oling' aling'a thi. Action mokawo onge. Jopiny onego chak somo, siemo wang' Ruto wuon. Samoro jok masiemo wang'gi gi miyo noparo ni gik moko beyo. En ema onego bed ni wang'iyo wang'e wanyise ni gik moko dhi marach. Koro en ema okaw hatua. Erokamano. En owe ling'. Ang' aduogi iri mondo mi ang' imiwa wach mari mogik kotenore kod twak duto mwasebedo godo odiochieng' ma kawuono. Gigo mwageno neno bende e kinde mabiro kama nitie ka Okinyo Jabungu. Nitie ga tipo moro ka ma wabedo go kae ka walando chenro mabiro mano ma timore chieng' tich adek ka tich adek ka odiochieng' ma kiny mikelo kanyo kod Trevor Ombija. Kiwacho kanyo ni mano buch jopiny. Wacho ni ng'ani oling' aling'a to piny kethore. Ni ji dhi winjo matek kendo gigo duto ka gitimore. Nonro ma iwinjo kaka iwacho ni nonro bedo ka dhi nyime. Kendo nyaka sani nitiere moko mane wacho ni nitiere sukari mane oyud gi kwiri marach. Nitiere gik mathoth mane omaki mane oket nyaka Thika. Gigi duto kama nokan gie nyaka kawuono nonro pok okon japiny e lela. Japiny ni kod geno machal nade? Iwinjo ka moko bende onge sukari mane oket e container moro iyudo e container machielo mopogore gi mano mane onyiewe to ponono iwacho ni en gi kwiri moro e iye kanyo manya hinyo ngima jopiny.